miluongo ni county assembly. County assembly en od bura no endo machalo gi national government, machalo gi national assembly, monego bed ni cheko governor, ene ka chero mar governor pile ka pile ke kor gweng kaka MCA ong'eni kano kete pesa makama mar pi, kano kete pesa makama kama mandara mo matin mipayo ka, kano kete pesa makama kama mag chirni magwa monego bed ni governor magwa loso. Koro MCA nyaka bed ni ema timo the initial oversight maduong' mogik itimo gi MCA nikech ene kor gweng oneno gige gi pile ka pile. Lakini MCAs magwa osebedo gi ng'ikni nikech MCAs magwa mondo mine giti tichgi nyaka chulgi pesa mana gi governor ema golo pesa e account to chulo county assembly, to en mochiko pesa mag county assembly. Koro nyicha senators obedo piny mokalo chik kolore gi deputy speaker marwa miluongo ni Kathuri Murungi manokelo bill motegno ma senators support mokalo chik ni pes mag MCAs wate nyaka mi MCAs mondo MCAs kik chak bed ni girondo governor momo gi pesa. Mano chik ma senator kalo to president no otiele sei kawuono mondo me chik no endo bedi. Mano chik mano wuoye mogik motegno mogik ni chik no endo koket kamano miyo MCAs ochak cheko governors e yo makare. Mar ariyo en medo counties pesa mana se wuoye cha. To mar adek en kaka pesa inyalo pogi e kind governors. Ngeni chon no gi kani pogo pesa mag counties gi to ji ne gore sawa sawa ke choche ni yawa pesa moa malo iyudo ka samoro jo Siaya yude matin, jo Turkana yude mang'eny, kata jo Turkana yude matin, to jo Kiambu yude mang'eny moingo jowetegi. Koro formula mipogo pesa e kind counties en gino endo mosebedo ka theko kabisa. To wang' ni endi kokale komite achiel mantiere miluongo ni finance and budget nobedo piny mabiro gi formula no endo ma make sure ni ji ka ji yudo pesa maber. Kuom ranyisi chon kane ing'iyo kata mana ratil mar piny to ing'iyo mana piny kende ok ng'i pi. Koro sani endi formula no endo ochako medo kata ni pi be en geography monego bed ni medo mondo medgo counties pesa. Koro gik makamagi eki wayudo ka Senate tiyo matek, National Assembly bo koro jiwo nikech koro president be support chikego eko mondo kal mapiyo piyo mondo pesa ma malo kik dek ne counties. Lakini kata kamano pesgo eko pok oromo ahinya nikech nitiere weche mang'eny ma pod counties moko deal go machuno ni counties go eko chulo mana osara to ok tim weche mag development. Koro rais no wuoyo ni kaber onego bed ni functions go eko mimedo counties gi eki pesa moko bo jiwe igi mondo chop ne counties go eko yo maber. Nitie kode mogik ma iro ka samoro omi counties tije mondo tim to komigi pesa maromore gi tije ma ginyalo timo go eko. Kuom ranyisi kancha wawuoye wach mag UHC miluongo ni Universal Health Care Workers, gido kogolgi e national